Oyawre nyakoromo gi jwang' kendo machiegni winj kendo ine ane ma koro weche ma bende wadwa keloni kae chal mar fwambo okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo machiegni adhi tayi e chenro masani nyaka ang' wadonj e twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumu ka nyakwar mokeyo nyakach sango oyawre kendo machiegni nyakoromo gi jwang' wachako gi mago bende mora bedo kae ka waluwo ni matimore e counties mopogore opogore mago ma kaluwo gi matimore bende e bombe mamoko mondo wabed ane kod ng'eyo ni gin gik mage mwaluwo ne odiochieng' ma kawuono kendo dhi bedo kakelonwa weche manyien mago mag migago ka gi kacha mano mar duol kod mano mar oimore. Wachak kar kanyo koro mondo jwang' kama wayudo kar kae. Odiochieng' ma kawuono uh, doho ma pacho kae dhi bedo kanyo ka chiwo ng'eto margi ka gintiere kacha kod joyal buche adek mano gidhi chiwo ng'eto margi kotenore kod chik omenda mano Finance Act 2023 odiochieng' ma kawuono tarik 28 kama gidhi bedo kacha bende ka gichiwo uh, ng'eto magi kaluwore kod bura mano ma kotenore kod kete tim kaachiel koda kaka nokadhe eh, mano ka nokadhe e od bura kendo jatend piny Kenya noseko koke eh, noketo koke eh, chik ma kamano ma sani bende tiyo e pacho kae. Ang' waluwonigi kendo ang' wakelnigi e yo makare mano ng'eto ma idhi chiw kanyo odiochieng'ni ma kawuono. Ka chenro ma kamano chako, ang' wakelni mathoth bende mantiere kar kae. Ang' warangane kamachielo, nyaka Ramogi Jwang' report moro bende nitie ma odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha ka inono kendo paro dhi bedo kacha ka ichiwo. Mano report e wi tij obila ma bende ne ogol kanyo kod mago uh, mane ota mane aput mane itayo kod ogai mar doho machon mano David Maraga ma bende odiochieng' ma kawuono kae dhi bedo kacha ka koro inono matut mano gi riwruoge mopogore opogore ma bende dhi bedo ka twak kod jofwambo okinyi ma kawuono. Mano moting'o macha ma uh, Katiba Institute, nitiere Aki Africa, nitiere Independent Medical Legal Unit kata IMLU, uh, kaachiel koda ka Amnesty International Kenya, uh, gi mamoko bende mantiere kar ka moting'o nyaka jogo makedo ratiro mag oganda, mano ma ong'ere kaka Kenya Human Rights uh, Commission, uh, Wangu Kanja Foundation kod the Social Justice Working Group gidhi bedo odiochieng' ma kawuono mano ka gichiwo weche mopogore opogore. Bende gidhi bedo kata kod International Center for uh, Transitional Justice, mano bende dhi bedo kar kanyo kaachiel koda ka Peace Brigades International ma bende dhi bedo kata ka twak kod jofwambo kotenore kod report mano mar tij obila mano ma bende gidhi bedo kar kacha. Giwacho ni gidhi bedo kanyo ka gitwak e wi Maraga Task uh, report mano our take on the police reforms. Gin gik mage ma gida chiwo kotenore kod chung' margi okinyi ma kawuono odiochieng' ma kawuono. Ang' wakelnigi bende nyakwar Ramogi Jwang' limbe uh, jatend uh, Azimio mano Raila Odinga odhi bedo kacha kolimo uh, county ma Kisii kama otemo otimo limbe mare counties mopogore opogore kaka mano mar goyo erokamano ne jodak e counties go duto kaka kawuono dhi bedo wendo mar Simba Arati. Simba Arati odhi bedo wendo ne odiochieng' ma kawuono kendo wadhi bedo ka wakelo nige achiel kachiel kaka entiere. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' Chris Owinang' bedo kaluwo wach mar Raila Odinga ka nitiere e kaunti ma Kisii odiochieng'ni ma kawuono. Ka koro kamachielo bende ipanwa kanyo e kaunti mano ma Siaya gino madhi bedo kacha ka iluwo kendo kimiyo pek odiochieng' ma kawuono otenore kod odiochieng'no mano mar dhialo wechego mag lupo to ahinya e kaunti ma Siaya osebed kata kitime e counties mopogore opogore dweni mar 11 kata kamano uh, Governor James Orengo ka odhi bedo kacha ka otelo ne nyasi mano mar World Fisheries Day odhi bedo kacha Liunda Beach mantiere Bondo Sub County okinyi ma kawuono are saa adek sani. Jofwambo wantiere kar kacha kendo koro ang' wakoni gigo matimore e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono ka koro idhialo lupo e kaunti no. Kamachielo bende koro Jwang' Natembeya koro ochopo e nyim duolno mano mar NCIC mano National uh, Cohesion uh, Integration Commission mano kaluwore kod weche ma bende ne owacho kanyo e kinde mokalo mano manyal, manyalo bedo kanyo ni nenore ni ok gin uh, ok gin mago manyalo kelo oganda kamoro achiel. Iwacho ni maka nyalo bedo ni gin mag ethnic contempt kaachiel koda ka mano mar hate speech. Koro oluong Natembeya mondo mi ochop ane e log tich mano mar uh, NCIC okinyi ma kawuono. Do, uh, gavana ma Trans Nzoia George Natembeya bende koro igeno ni ka kinde moro amora nyaka sani kochopo kar kanyo idhi bedo kata ka idonjone kod wechego mago mag tiyo gi weche mag athuya mago bende ka gintiere kar kanyo tiende nang'o e kindegi ma bende oganda kata kar duol mano mar NCIC temo matek mondo ne ni gitieko wechego mag athuwe e kind oganda. Mano bende waluwo ni kanyo yo makare nyakoro Ramogi Jwang' berane kod ng'eyo mano kama koro wamedo luwo ni bende moko mantiere kar kae. E Rachuonyo North, mano bende kama gintiere kar kacha e gweng' mar Rachuonyo North, Ali Abich luwo chal mar pi oula mano ma bende omonjo gwenge mopogore opogore kendo kelo muomruok kaachiel koda ka lal mag mwandu mathoth. Ali Abich luwo e kaunti ma Homa Bay kendo ang' wayudo thuolo mar twak kode e chenro mar Mbaka Oromo. Okono ni nyaka sani jodak alwora mar Rachuonyo North to ochiewo e yo machalo nade odiochieng'ni ma kawuono. Mano bende wamedo koni kar kanyo mondo mi ang' wang'i ane ni gin to gin gik mage mantiere kar kacha kotenore kod wechegi duto. Nyakor Ramogi Jwang', magi gin ng'anyo mago mag lakteche to ahinya mago mantiere e kaunti ma Migori. George Juma leronwa ni nyaka sani nitiere buogo mano mar dhi e ng'anyo mag lakteche mantiere kacha e kaunti ma Migori. En ang'o matimore, gichane karang'o, mago gi mathoth, ang'e ma bende ang' watudre kode odiochieng' ma kawuono, okonwa ne ni gin to gin gik mage moluwo kotenore kod ng'anyo ma kamago mag lakteche e kaunti ma Migori. Gichano chake karang'o, to bende kata ka gichiwo kata ka gibuogo dhi e ng'anyo, gibuoge kinde marom nade, en ndalo 14 mabiro koso dhi bedo gi kinde mage. Warito mondo mi ang' gichak twak kod jofwambo kendo ang' wakelni wechego bende achiel kachiel e Ramogi TV. Weche manyien mag migago ka gi kacha duol kod mano mar Oimore. Nyakor Ramogi Jwang' weche thoth ahinya moiko odiochieng' ma kawuono, kata kamano mane mankelwa e giko mar chal mar fwambo. Okinyi ma kawuono dakika osekalo 19, kama bende ang' wakeloni twak ma koro wadonjogo sani gi welo ma bende wadhi bedo go kaachiel kachiel ka koro wanono kendo wakoni ane ni nyaka sani gin gik mage ma ntiere e ripodno mano mar thek kata ripod mar NADCO mane rango ni kind Kenya Kwanza kod Azimio gik mage ma gidwaro to gik mage ma ginyalo keto e tim. Wadhi bedo kod welo kar ka, jalony e weche mag uchumi, jadolo kaachiel koda ka jasiasa ma bende wadarango go ripot ma kamae okinyi ma kawuono. Wagola gola pachwa kaka jopiny ni wanto wanene e yo machalo nade. Kik idhi mabor, nakeloni chenro ma kawuono pod entiere kodi ka nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani.